Erokamano jawinjo mara, kwadhi nyime kod puonjruok marwa mwasebedogo e ndalo mokalo. Wan e tielo mar ariyo mwayudo ka wadhi ng'iyo chak tich ma omiwa ranyisi moko ariyo ma en im kod nywok. Wadhi nono ni to ma to nyiso ang'o. Jawinjo, kwang'iyo Daniel 2:7 omiwa fweny machielo kopogore kod moko mokalo mane nie Daniel 2:7 momiwa kawuono ni wuoyo kuom dongo kod podho pinje ruodhi. E kinde ni to oti kod ranyisi mopogore opogore. Ranyisi moti godo en mano masiemonwa sanctuary mar Nyasaye manie polo. Im kod nywok oti godo nikech tudruok margi makende kod odiochieng' mar podhruok mane itime sanctuary ndalo machon mar jo-Israel. Chae ariyogi itiyogo kaka gige timo misango e kinde ma itimo tich dolo e sanctuary. Jawinjo, im kod nywok e le makende ahinya manowinjore kendo manitiyogo kanitimo tich dolo e sanctuary, mang'iso ni en odiochieng' puodhruok. Omiyo chiaye ariyogi oti godo kaluwore ni gin ema gikelo paro mar odiochieng' mar puodhruok. To mano e puonjruok maduong' mafweny ni wuoyo odiochieng' ma kawuononi. Kwang'iyo chakruok mar lek, Daniel neno im madhiro gik moko kochomo kuonde adek mopogore opogore. Mokwongo, odhiro kochomo yo podho chieng', machielo odhiro kochomo yo nyandwat, machielo odhiro kochomo milambo. Weche go Daniel 8:4. Ma eri ne nyiso yarruok mar teko maggi. E kinde mane ma timore, ne onge chiayo moro manyalo chung' e nyime kendo kata ng'at manyalo golo gimoro e lwete. Ne otimo gik moko duto kaka odwaro, kendo ne omire teko, omire duong' kende owuon. Mana kaka ne waneno Emperor Justinian chien kacha higa mar 533 kapok onyuol jawar, ne ogolo chik moro ni mondo bishop obed jatelo mar dini duto. To e higa mar 538 wayudo ni notimo kamano kendo momiyore teko kod telo kende owuon. Jawinjo, kwang'iyo wach mowacho malo kanyo, ibo yudo ni yarruok mar imni ni kod tunge ariyo jawinjo. To tunge ariyogi wadhi fwenyo ni to gin ging'iso ang'o, to yarruok neni to ng'iso ang'o kwadhi nyime kanyo. Koro wang'iyo ni wechegi ne Daniel dwaro mondo ng'e ahinya, to kwasomo wang'iyo ane ni to chiaye moti godogi gin gichung' ne ang'o. Kwasomo wes 17 ma Daniel 8, Malaika Gabriel elo tiend gik mane oneno kendo kowachone niya e wes 20. Weche mwawinjo kanyo im kod nywok gito gi tiendgi muma wachonwa ni gin ang'o kwapenjo muma. King'iyo wes 17 ma Daniel 8, Malaika Gabriel yaro ne tiend gik mane owinjo kata gik mane oneno ka. Nowachone niya e wes 20, iman gi tunge ariyo mane ineno cha nyiso loch mar Media gi loch Persia. Mano yudore Daniel 8 kare 20. To kuonde adek mane im dhiro yangonwa kuonde adek mane gimako kendo giketo e bwo loch margi ndalo mane gin e loch. Wayudo ni jawinjo, king'iyo imni ne en gi tunge ariyo, to tunge ariyogi kare nyiso loch mar Media kod Persia. To king'iyo tunge ariyogi ok rom. Nitie achiel man malo to nitie moro modok piny matin. Gini poronwa le mar ariyo mane wanene Daniel 7 mane wayango kucho ni dubu. Dubu be kane waneno ne nigi goke konchiel malo to konchiel oyombo wadgi. Kwadok e Daniel 2, sanamu kwang'iyo kore ne nigi bede ariyo. Mang'iso ni gimwaneno ka otudore kendo dhi kare kod kare moluwore tir kendo muma onge mibadhi. Weche gi chomore kaka wach mar Nyasaye dwaro. To kwang'iyo wayudo ni odhiro kuonde adek. Kuonde adek gi tiende nang'o? King'iyo dubu le mar ariyo e Daniel 7 noriwo choke moko adek e dhoge. To choke moko adek manoriwo e dhoge wayudo ni kare nitie kuonde pinje mane gikawo ma gikete bwo lochgi, ma en achiel kuomgi en Lydia, Babylon mane gima loch kod Misri. Ne giketo e bwo telo margi. Kare kuonde adek ma ineno ka imni dhiro kochomo. Ochomo nyandwat, ochomo milambo, kendo ochomo yo wuok chieng'. Jawinjo,
Kwang'iyo West 21 to Nywok nyiso loch Greece, Nywok me waneno cha, kendo tung' maduong' achiel manie pat wang'e nyiso ruodh Greece mokwongo mane iluongo ni Alexander Maratego. Nywogni nineno ka Daniel nene ka okonyon piny, manyiso nouye kor yamo, tiende ni ne owuotho matek miwuoro, kendo nyiso kaka Alexander ne timo gik moko piyo miwuoro, mano nyiswa e Daniel 7 kaka kwach le mar adek, kaka kwach man gi buombe ne 4 cha ne nyalo timo moko piyo piyo. Gima iwuoro ni to ni e kinde mane Nywogni obedo motegno, mano oseketo koro ji mondo chak tiyo tich mar loch motegno kaka jatelo mar piny, wayudo ni tung'no notur. Kisomo Daniel 8:8. Kaso wayudo niya, bang' ka tung'no notur, nitie tunge moko 4 manowuok bang' ka tung'ni osetur, moyarore kochomo konde 4 mag piny bang' tho mar Alexander maduong' dwe mar 6 higa mar 323 kapok onyuol Johar, ka en jagni 33 kende. Wayudo ni piny ruodhe bang' thone nopogore migepe 4 kaluwore ni tung' 4 kande ne gin jotende mag lweny 4 ma wanyalo luongo dho ngere the generals, kan gilarore moro ka moro ni en ema mondo obed jatelo. Ne gilarore mondo ging'i ni to gima gitimo ere manya bedo jatelo ne wadgi kaluwore gi chik kod tich kaka ne gipango tich mar piny. Jawinjo kwa dhi nyime, wadhi yango ni to mbele kacha ang'o matimore, kendo wabiro fwenyo ni bang' pogruokgi ang'o manotimore.